ni koro nyakwar jamoko ine makau baton ni ringgo. Omiyo en adieri ni gik mitimo kata matimo sani kayudo manochaki en tich na mondo atieki. Kanitie manyien an bende achako adhigo. Gima atimo gi sirikal gi osuptende makoro ang'iyo sani nitiere mana yudo koger to pok nochaki, dwaro equipment, dwaro jotich, nitiere mane pok otieki mane matieko. Ne gin ongal kata ondamo mopogore opogore to ne gin mwanduwa wa jo Migori. Emomiyo ka ng'ato wacho ni Obado kata gavana mokadho noyawogi, samoro ne Olei Foundation kigero. An koro kama gike ni an tayawo dhodgi gitiyo nikech nogergi mondo giti. Ng'at machielo bende kochopo e thuolo ma obro biro mondo chopigo, ng'at machielo no kochopo en bende obro yarogi. Ing'eyo ni brogi kaka kadhi e referral kama koro sani akete